gik moro nikech samoro ng'ato wacho ni wawe ater gigi mos nikech an nyaka gigi ni 74 after all abro timo mago mbele kacha abro puonjo gigi mbele kacha nikech oneno ka ike pod nitiere vis-a-vis ka ng'ato ne wacho ni adhi retire at 70 gigi nyaka tim gi sani nyaka chiw maino sani ma pod an gi tekone ma bende nigi samoro nyalo thiro kata nyalo kelo pek e somo mar mbalariany Ngiri Rose. Erokamano George, ago erokamano bende ne ja Mombasa nikech okelo pach jopiny kata japiny. Gima duong' dinaher wacho en ni puonjo e university midhi michop bedo professor. An anyalo luonge ni ochalo a calling, ochalo bedo jayalo nikech ok en about pesa. En about ng'iyo ni to jogo ma chien nyalo konyore nang'o. Ong'eno professors mang'eny kata senior lecturers mang'eny. Mokwongo nadwa golo notion moro nitie kanyo ni ka professors gi owuok ni to koro ji biro dhi daidha malo. Ooyo, ji mang'eny ma retire e university even at 60-65 ka ok gichopo e kiwango no. Nikech ok en mana puonjo kaka nawacho cha. Ji mang'eny retire nikech mondo mi publish, mano is a very specialized thing. Mang'eny jo ma kaka ne Dr. Tomo wacho. Ng'eny nyithindo ringo nikech mondo mi publish, you need international recognition. And bende mondo mi bed ni publish gimoro ma ng'ato nyalo quote. Nyako bed ni ene gimiluongo ni refereed journal. Manyiso ni en journal ma piny gi moyie ni gimitimo no ber. Koro gini ok en about jo Kenya, be ok en about Kenya. Gima duong' madina wacho ni wuok ma wawuoye mondo mi lecturers kata senior lecturers o retire mondo create space. Nyalo timore yes. To kapani odhi beda solution. To kwa dwaro mondo mi wakonye, aparo ni mbaka ma wawacho ma Wasonga wacho ni en gima muhimu ahinya. Ineno kata mana gomo masani koro sani dhi nyime Kenya ka. Ka wawuoyo gi jowa ma gi understand, tiyudo ka gomo go dok piny. Koro anadwa wacho ni kaka jo Kenya, wawuo uru ma en pinywa, ka waseketho, onge ng'ama biro losonwa nikech gima ng'eyo maduong' en ni Kenya oluore nikech the kind of quality students ma wagolo as a result of research, as a result of masters and PhD. To nyithindwa mwagolo gi, gimbe gidwaro guidance. Koro gima awacho ni mondi move to senior lecturer, kata mondo mi move to associate professor and professor. En gima is not automatic. Be okwang'eyo ni jothindwa mwaketo gi, gibiro move kamanyo automatically. En gima require a lot of connection. And there is something also manadwaro ni mondo wawuoye. Iyudo ni university ka university, mbalariany ka mbalariany nigi culture mare. And institutional culture mar each university. Nikech nitie yudo ka university nigi niche mare. Iyudo ka a lot of it oyiengore kuom professors mantie kanyo. So gin gi gimiluongo ni institutional memory mamiyo that institution chung kendo mamiyo ng'eyego. Kaka nyalo wuoye my own university, Egerton University. Ka okitimo agriculture Egerton, yani people think like you don't know agriculture. Koro miyo seche moko gik mwatimo kata gik mwawacho. Akia kata inyalo tima kalure gi circular mondo miyo kel konyruok. Ang'e ni nitiere positions moko kaka in other developed countries, develop ngas moko. Miluongo ni emeritus, professor emeritus and the rest. Kenya nyalo wuoyo on that line mondo gine nikech kata mana retired professors pod gi supervise students. To kogol gi agola kamano, nyithindo go give graduate gi kanyo. So we need to create a position manyalo bedo an anchor. Makata jogi koro wacho ni gi retire at 70. To pod ginyalo bedo important to the institutions magintiego. Kendo pod ginyalo konyo gi kelo pesa. By the way, nawacho gini. The institutions mang'eny are running because of researchers ma professors okelo. Kata ma senior lecturers okelo gi nyithindgi magi supervise.
Koro ka warikni ka ok watimo research maber, to gini dhi hinyowa. Odhi hinyowa ahinya kabisa kaka country. To gima ng'eyo ni inyalo neno ng'ato at 70, akia ni inyalo lieko hika, to ng'ato be nyalo bedo at 50, tiyudo ka oyom kabisa nikech ngimane kaka en. Ng'ata ma somo mohero somo ok ti. Iyudo ka en very alert. To nikech somo mosomono miyo bedo very alert. Ka tuo biro to en tuo. Waseneno professors mang'eny kata ma oko moti